manyalo kongima oganda. Kamano. Kawadhi nyime, Ramogi TV hingo higa chiel nyaka ne chake jopiny magin johera mag wang' jowini osebedo kaluwo chenro mopogore opogore mamiyo gimoro puonj kod ber ma gidwaro. Achiel kuom chenro ma osemako kendo riwo johera mag Ramogi TV kanyakla en chenro mar Thapki. Millicent Adhiambo miyo report makende mar kaka oganda jothoro biro kanyakla karango chenro mag Ramogi TV. TV sin podo nyien to iyo mose kamose gige sani ok chal gi manyo chak nyoro o chalo gi mose ga betie kum higni mang'eny. Eni station ma sani kidhi e oda oyawe to jok manene ok gin joluo, gin kabila moko ema kendo ni e ot to gihere lakini ok giwinje lakini ginene. Ahere chenro thothgi gipuonja samoro kata aneno chenro magalora ma wiya wil dhi manyo ne nyithindo mogo. Ahero Ramogi TV makata ka ane ot ka oket station moro okapne ka winjo git station go maber. To be ing'eyo ni chenro go kaka Thapki kod nyakochia e kind mamoko osebedo ka kelo kanyakla mar oganda. Ramogi TV osekelo kanyakla mar joluo sana sana kendo kaka wanyalo bedo kaka joka ng'ato achiel. Ineno kata sani kuma wantiere ni ne onge gik mineno mani chien mwaneno kagi e Ramogi TV chien kanyo dak no opong' kako opong'no. E kar dak malolwe mayudore kar chung' od bura ma Kisumu Central, oganda ochokore kanyakla e magawa moro mar neno chenro mag Ramogi TV ahinya to mar Thapki. Kata mana mana dala ong'eyo ma en ong'e ni Thapki kota kogine okodwa ni mondo owe oko to mama na ja higni 60 gi wi okodwa ni Thapki we oko mabe sacheche mo orango Thapki koro onge mila makemilo rito onyalo kata mana kai gi lake. Oganda go matimo ohala mopogore opogore kotelnegi kod Daniel Odhiambo leronwa gima omiyo gichokore kanyo mar neno Thapki. Mokwongo na obwogowa ka waneno ka wawinjo ka waindi wacho dholuo. Sometimes adwa ni mondo atikta na seche moko gotieno ok anyal dok e ot nikech kana dok e ot wuok dhi bedo maonge koro chuna ni nyaka woche mana kae yeka adhi mbele gi tija. Oda ok ahero nene nyakech ng'enyne koyuda ka noko ka to kae manene nikech samoro ka aringa dhi ot baya kata gi dakika 10 mana winjo ka chuny ochwanyore. Ang'o momiyo gihero Thapki kod chenro mamoko mag Ramogi TV? Gimomiyo ahero Thapki ne ahere nikech owacho na gima winjo dholuo ma winjo kende. Aneno ni en jogi magin wainde to giwuoyo dhoga. Aseneno puonj mang'eny mosepuonja kata e kind dak. Gin puonjruok ma kaka wan jok mayudhe onego beni wabet piny to wang'iyo nikech wan jok mayudhe wan gi paro maricho richo. Inyalo paro ni nyako eri to koheri ohero ng'ama chielo. Mana kaka yie kod hera ma ng'ato ni godo kuom janyuol miyo chako nyathi janyuolne, johera mag Thapki bende okodong' chien kod timno. E dhowath madunga waromo gi jalupo Michael Okumu ma ochako achiel kuom yiedhine ni Thapki. To ang'o momiyo Michael nochako yieno ni Thapki? Koro yie ma Thapki nitiere go kuom ng'at mohero manere momiyo chunya nogombo ni mondo achak gimoro mondo an bende abed gi rapar kuome. Michael omedo ni omor kod kiluwa maber ma yieno osekelone kendo medo kelo nyaka ne ochake ni Thapki. Odiochieng' mokwongo ne ok ayudo pesa moromo to odiochieng' mar ariyo ne otemo nyisa yie mane an go kode nikech noyombo yiedhi mamoko e kit kiluwa manotiyo. Odiochieng' mar adek bende kamano, odiochieng' mar ang'wen. Koro kuom yitha duto te en ang'eye ne kodhi to nyaka oduogi gimoro. Kopogore kod puonj makare magiyudo, oganda go kanyakla yango wang' jowi mar Ramogi bende kaka stesen mamedo ndhadho ne dhonagi gino makoro omedo dholuo nengo. Ochomo keto dholuo language mar adek nikech onego kete kamano nikech en gima puonjo ji maber, en gi puonj makare miyo bende koro wiyo ok wil gi dhou. Jomoko sekawo ni wacho dholuo en dok chien, wacho dholuo
en winjo mapiny to nyaka ni Ramogi bi. Ramogi puonjo kara dholuo chachara Kisungu biro mar Ramogi ogero kata oguro kata ojiwo joluo mondo giher dhogi, giwach dhogi, gitim gik moko kod dhogi. Ramogi TV osedhach makoro ni en higa achiel nyaka ne nyuole. Ne chalo lek, ne chalo ngero, kata kamano ochopo kae kawuono. Kwayo oganda kod johera mag Ramogi TV chalo kamae. Aber na en mara kata chik mara. Time magimiwa mar Thapki ni ade gimedo ae moro mbele kanyo. Koro kumedo gik moko mang'eny e bo longe bo bedo mamit. I hope no ibro nene kod dhano te. Mar ariyo, agombo nu medi e chenro moko machalo kaka muneno museloso kama Thapki gi. Mondo mi ukete i Ramogi kar kanyo. Nikech Ramogi sani e station number 1 e Luo Nyanza kae. Dwaher mondo gimed kod program mang'eny mondo ger ji, mondo oyaw wiji. Nyakwa Ramogi Ajwang' okang' ka okang' osechoro Ramogi TV nyime, kendo mijing'o ma jogo matayo chenro mage oseketo nyiso geno ni ber pod biro. E higa achiel ni janeno bende osebedo motegno mar jiwo dongruok mar Ramogi TV. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.